noweyo chiege modhi gi sandan mar kuocho. Bang'e noyudo meke. Niwe chiego dhi gi sandan mar kuocho nang'o? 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 Niwe odhi gi Kinawe nirit na chiega kikidhi gi sandan mar kuocho to iwe chako dhi gi sandan mar kuocho. Chungi dhi banye dalagi chungi dhi banye dalagi yo kabuogi kono dhi. Nyakwer Amogi, magi e weche mane wakeloni e wang' sa otieno makama. Kang' ogik sa 3 manyoro ang' ne yud manyien kendo.